point when our ginaries are revived. Seche ma lweny osebedo kadhi mbele e kind piny mar Russia kod Ukraine, moko kuom jotelo mag pinje Afrika olimo pinje ariyogo e yor kelo kwe. Ka otelnegi kod jatend piny mar Afrika ma milambo Cyril Ramaphosa, jotelogo nonyiso geno ni gibiro temo kelo winjruok e kind pinjego mondo pinje ma Afrika kata pinje Afrika ma osenyore kokalo e lwenyno owinj maber. Eric Ounda miyo mathoth. Moko kuom jotelo mane ochopo e pinjego kowuok Afrika gin jatend piny ma Afrika ma milambo Cyril Ramaphosa, ma Senegal Macky Sall, ma Zambia Hakainde Hichilema kod ma Comoros kod Egypt. Igeno ni gidhi romo gi jatend piny ma Ukraine Vladimir Zelensky kawuono, bang'e gibiro loso kod mano ma Russia Vladimir Putin e St. Petersburg ngeso tarik 17 ma en kiny. Pinje Afrika osebedo ka golo mwandu machalo kaka mbolea kowuok Russia masani lweny dhi mbele. Kata kamano, Ukraine oramo ni kwe biro mana bedo ka piny Russia ogolo jolweny mage e pinyno. Moko kuom dwaro ma jotelogo mag pinje Afrika ni godo en ni mondo Russia ogol jolweny mage e piny mar Ukraine. Bende gikwayo ni piny motamore timo ohala kod piny Russia ogol chike matekgo mondo gidhi mbele gi ohala kaka pile. Pinje mamoko osebedo kodhi nyakonchiel e lweny madhi mbele e kind Ukraine gi Russia, ka ng'eny pinje Afrika to osebedo ka oling' e kokono madhi mbele. Eric Ounda, Ramogi TV.